Jataa tije mar bad migao mar doho Amadi otieko thuolo mar tije ayanga kawuono tok tiyo kuom higni 10. E nyasi mar goyo ne oriti, Amadi oduoko erokamano ne doho kuom sire tije kendo kelo lokruok maduong' e chenro mag doho e thuolo mare. Ogai mar doho Martha Koome opuoyo Amadi ahinya e tije mar nyuako lony manyasani e yalo buche mapacho ka. Jataa tije mar bad migao mar doho Amadi owuok e apisi ayanga kawuono tok tiyo e apisno kuom thuolo mar higni 10. Amadi jal mar ariyo bedo e apisni e bwo chike manyien mag higa 2010 to ka otelo kowuok kuom Gladys Boshule. Okinde kod jotije mag doho nochokore e doho mar Supreme Nairobi e nyasi mane otelie kod ogai mar doho Martha Koome. Ka owuok e apisi, anoyango moko kuom okenge ma doho goyo e thuolo mare kama duong' en tiyo kod lony manyasani e yalo buche. For the past 10 years, ladies and gentlemen, I have been privileged to lead this remarkable institution, a journey I embarked on with a fervent commitment to justice, efficiency, and unwavering service to the people of Kenya. We have traversed many a landscape together, witnessing both triumphs and tribulations, all of which have forged an indelible mark on my soul. I'm especially proud that we have modernized court processes, embraced technology, and strive to make justice accessible to all. Wach mosir kod ogai mar doho Martha Koome kopuoyo maino ma Amadi noketo e rieyo chenro mag doho. You came into office and worked towards creating systems, very high standards set by the Constitution of Kenya 2010. You established very clear administrative policies and implementing every standard operating procedure for every activity that we undertake as a judiciary. These efforts have significantly helped the institutional performance of the judiciary by creating more efficiency, more transparency, and a very accountable system. Amadi kata kamano bende olero ni thuolo mar tije ne okokoso achiedh nade maka kod kacha. We have equally faced a lot of challenges, including the perennial backlog issue, challenges in the implementation of innovative case management systems, and streamlining procedures. We've weathered the storms of misconduct and perception of misconduct, upholding the highest standards of integrity and accountability. Amadi wuok e apisi e kinde madoho mapacho ka nikod achiedh nade kama oting'o seyo miluoyo kuome kod jatend piny William Ruto. Amadi okawo thuolo ni mar paro ne okinde mondo ne ni girito chike mapacho ka gi tekre gi duto. Let us continue to uphold the independence of the judiciary with unwavering resolve. Let integrity remain our armor, efficiency your engine, and the pursuit of justice your guiding star. Remember, in every courtroom, in every judgment, you wield the power to shape the destiny of not just the litigants before you, but also that of our nation. Jalup Amadi Paul Ndemo ema biro tayo chenro mag doho kaka jataa tije yor kojolo nyaka chieng' yier jal mabiro kawo apisno ayanga.